Weche mamoko bende ma wan godo e thuolo ni eri ma wamedo luonu gi e thuolo ni eri en bura mar kwedo chulo osuru maromo siling bilion 2.2 matudo jakom duol mochung'ne tudruok CAK Mary Wambui kod nyare Purity Njoki owit oko. Bura manomako gi ringo e kind higa mar 2014 nyaka 2016 ma biro tok kane ogai mar Jomin Buche okwayo ni mondo mi owit oko bura makamano kaluwore gi section 204 ka section 204 wacho ni do nyaka yud yore motegno e mise mag bura e kaka ginyalo wito oko bura moramora. Okinde manochung'ne lo Wambui kod nyare noting'o Nelson Havi kod Adrian Kamodho. Do bende noko ni bura no osekelo achiedh nade e ngima Mary Wambui. Present here. Yes. For people that mentioned political operators on the program, yes. Yes, Ms. Rowell is But before that, the IO was